Ji abich kamoting'o apisa madongo e kar thieth ma ji giwegi ma Oyugis kod apisa moko mag SHA ochwal e doho ewi mibadhi mar omenda maromo siling milion 17.5. Achijego gin Arthur Otula, Rosemary Daraja, Peter Abuna, Robert Ngasira to gi Akripim Medical Clinic Oyugis Limited. Itudogi kod keth mar kwalo omenda mag SHA, chiwo lipode mag miriambo mag thieth e kind keth mamoko. Achijego otamore keth makamago ka doho chiko ni mondo gichul omenda aching' manus milion ng'ato ka ng'ato kata rambun mar siling gana 800. Achich Elijah Wachira bende ochik mondo ochopi e doho tarik 11 dwe manyien. So the fourth accused person to appear before the court for purposes of plea taking on 11th of November this year, when the prosecution will also confirm supply of documents and witness statements to the defense. Each of the first, second, third, fourth, and fifth accused persons who are natural persons is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 500,000 with one contact person each. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien mag migago. Wadhi e yueyo kapok wadhi an gi ote mar Pauline gi Pascal Olajo mar Nyasore School giwacho ni ler ahinya kabondo ka kendo gin kod japuonj Gideon Masoro. Kaito Joe Odundo ma iluongo ni mtu kubwa size ndogo owacho ni entiere Kariobangi